ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo, kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio enaria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of rumba. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kua Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Nyakoromo jwa wanjire karkae chenro pode mana mar mbako romo ka wadhi nyime kod twak ote meki pod nitiere karkae awacho ni ornwa sigana mane ma intiere go kotenore kod monj makamagi maponono thoro wuok kuom jogo ma tiyo kod apiko. Moko ok gin jo bodaboda, moko gin mana jonjore ma tiyo kod apiko. Ing'eyo pogruok yo machalo nade. Welo wantiere go karkae ka warango ni wadhi e yo machalo nade. Jovin Wanyingo owacho kanyo e mbui maro mar Facebook, owacho ni Audi Ogada osekedo matek ne ratiro mar oganda. David Owino bende owacho ni owacho en ote mar opogore gi twak ma on go kae. Kata kamano Jojo Tieno owacho ni mbaka oyudo yo makare. Flozi Anet bende yudo chenro yo makare. Ochieng' Ajwala Jasembo owacho ni jopeng' riembo marache apaya, kisetuome to gibiro turi kendo giwacho kanyo ni gichako mana kelo tulo. Mano bende nitiere kar kanyo. Kamachielo Sam Jakom nigi ote mare kar ka wacho ni jo apiko oyie mondo otim kod gi njore, oyie mondo otim kod gi njore. Iyudo ka joma giting'o wuodho simu kuom ji kasto gimedo speed kar mondo giriemb apiko e ndara to giriembo e pedestrians. Ere kaka jogi inyalo kony mondo giwe ketho ne joma becho mano e sekta no mar joriemb apiko. Penjo moko ang'wa kaka wayudo itwadhi kod gi nyime. Nyama na duoko Sam Jakom e penjo mopenjo ka sani jo apiko itiyo godo kod jonjore. Ka oti kod gi, ere kaka okenge magi muketo mondo rakru gi jok makamagi. Nikech kose buso ng'ato simu, oyo ka ng'ano wuoka ng'wech, omedo speed koro kose tieko kanyo. Giketho ne jok mamoko man kodu e industry maru manyinge gi becho, iketho ne gi nying. Okay, wan gima nyalo nyiso jo public mondo winj maler en ni
samora mora midwa kawo pikipiki kidwa tiyo gi pikipiki dhi kawe stage nikech seche ma koro jo pikipiki oting'i to kagik to ng'ama oting'o dhi kawo simu to ringo go to medo speed kani ikawe stage kidok e stage kanyo nyaka jowadgi mong'eye nyaka ang' wach ni nokawi ng'ama chalo kama koro mana achiel kuom yo ma nyalo geng'o weche machalo kamago kika ka ng'ato yo ma ok ing'eyo ni to kama nade kata en joma timo richo mag ukora katiyo gi pikipiki go koro wanyiso jo public ni the stage kanyo kuma jo sako nitie jomo register mong'eyore koro kidhi kawo pikipiki kanyo samo kawi no nyaka jo wadgi bende ne to chalo nade kata kineno kuom ranyisi kama Teddy kowuok e gwenge ma Nyayo Estate kacha iwacho ni kuma nitiere apiko machiegni idhi kacha tikawo apiko tapiko ni kawe ka joadu moko ni kacha ng'ama ging'eyo ni ng'ama oting'i to thuolo mane ma ng'ama oting'i nyalo bedo ni ong'eyi bende mano urango ni samoro nyalo bedo matek mondo mi utim nonro ka urango ng'ama oting' gi ng'at machielo bende ma koro riembo apiko ni pogruok kata winjruok nikech jogi samoro kiare giro mana kacha nikech ohala. Okay, wan kaka josako wasetemo keto identity. Nyaka inwang' ka ng'ato nigi reflector mondike nyinge mar sako, ng'ato ting'o orwako helmet manigi nying mar sako, kendo nigi namba mare mare motiyo gi sako kanyo. Ibo nung kata ka helmet ne ondik namba 5 kata namba mora mora mantie kaluwore gi momi ng'ato ka ng'ato. Koro masa ma ng'ato ting'i nyaka i describe ng'ato mineno ng'ani uting'a to kata helmet ne aneno kondik namba 5. Koro ka otimo gima chalo kamano to nyaka ang' iduogi to kipenjo to nyaka yudi details mag ng'ano mondo mi kaw ni atua. Look, ing'eni jok mikwalo gi ok gin jok moting'. En ng'a wuothe ndara kacha. Ng'ani kia kama apiko ni wuoke. Kata ponono ni ng'ama oting' ni ema korero janjore ni emoting'. Janjore moting'o dong' osekwelo to dhi. Ere kaka ibong'e ni jakuo ma oting' ni gi japiko ni giduto ok gin jo apiko. Giduto ok gin jo boda boda ma stage kama giwuok. Mae ma koro bedo tich matek kata wan wawegi nikech seche ma iting'o ng'ama dhi mayo ng'ato simu. Omayo ng'ama wuotho e ndara. To kose mayo to ng'ato muno riembo pikipiki cha bende medo speed to gidhi. Mago gin joma jokuoge gite, mago gin joma nowinjore timo tim machalo kamano. Koro mane mwatemo nyiso jowa mondo donji e sako. Koro ka gisebet e sako to sako biro describe identity mar ng'ato kaluwore gi kaka omiwa. Jachien iwacho ni jarire kendo ka ponono donjo kata jasako ma unugo mondikore kacha ma jatene mar sako mari golo reflector gi samoro helmet no ten koro en mane ndara gi wuok. Otimore yo machalo nade ka ponono unigi jok ma kamago en mana riembo gi tung'e gi nade ponono nikech jogi koro ni kacha gine sako to gin jok ma jonjore bende. Wani ma koro watimo sani pikipiki mar ng'ato waketo QR code mo obedo attached kaka number plate mar mabati pikipiki mar ng'ato ka ng'ato. Koro kopo ni ng'ato dhi ting'i gi pikipiki mora mora seria mo waketo en ni nyalo bedo gi QR code ti scan kata gino to nyaka ang' yud details mar ng'ama oting'i. To onge pikipiki mora mora me Kenya ka ma onge wuongi gibedo registered tag sirikal ma ke mora mora timore kata ikawo mana number plate mar ng'ato kuting'i nyaka ang' kata odhi otimo nang'o to nyaka many mayude kata nyaka many wuon pikipiki no mo wach ni to pikipiki no sama chalo nade no ng'ama ne nigi pikipiki neno. Aya nyakora moge jwang' wantiere kar kae ote medo pod donjo kae oko omok wacho ni entiere kae odwayo makare Emmanuel Odongo bende wan kode David Owino bende nitiere chenro Engineer Lazaro Kanyamboko aduogo somo ote mari miketo no e Facebook kacha to mokwongo wawinya ni gino mane Abala Wanga owacho kotenore kod arita kwe kaunti ma Kisumu kae to ng'awinjo pachi audio gada ka ine kaunti ma Kisumu wenjo ni Kisumu kacha bende koro onego bed ni nigi CCTV kamera mago kamera go mag wang dede mopogore opogore mamako tipo mano e bombe kata kuonde dak mopogore opogore mago bende dhi bedo kacha ka konyo ka koro winjo sani kaka Abala Wanga wacho. Kinyal kata wuotho gotieno kichako ni wuotho gotieno to osegotoki gi lothi podho mai simu igoyo mimayo nyaka jo modak e estate kata estate moko maber kaka Mlani jo ok nyal wuotho, the people cannot even jog, boda biro to semai. Koro wasendiko ni police commander wado bet piny nyithindo gi gin nyithindo modak e estate kundi kendo ung'egi kun magidakie ung'e lande magidakie. Sasa ming'eyo ni ng'ato jakuo to kel report wadwa compile wadwa dhi
estate ka estate. Kendo wadwa dhi chako keto e community gimiketo ni CCTV, Main Street wadwa keto traffic light controls mondo wa track jogi. Gima gikuongo timo giketho lights, gi vandalize lights, street lights. Kendo ka gise vandalize street lights to giyudo ka darkness untie, kosebedo darkness to kikor gi magji. By end of this year wadhi bet gi commander, wadwa keto community policing, wadwa mako gi kachiel. Aya, iwinjo kacha chenro mopogore opogore. Audio gada ka ne county ma Kisumu chenro ma kamae dhi kelo resruok ne jodak e county ma Kisumu, nikech koro wacho ni jodak ji ong'egi. In bende koro kaka in jakom mag jodak, in bende in ja kendo ratich oganda, bende gigi matimore gin moko minyalo wacho ni en moko ma kony nyalo wuok kuom jopiny gin giwegi. Audi erokamano. Arita kwe waluonge gi dho kisungu ni shared responsibility. En gima ok migawo achiel mar polis no kende ema wanyalo keto ting' kuome kata dhuro ting' kuome. Arita kwe waduto andamor ka city manager, the county government obiro strongly ne gin gi paro kata yoro magidwa ni mondo gitim moloyo medo security light to gi joma security light momiyo joma kethogi kata mag kethogi samolos gi mondo one. Ayie gi mano. Chiel kuom gi chive mamawa tete. Wan gi chive in every sublocation, wan gi chiefs, gases and chiefs. Wan gi mijikuni, wan gi nyumba kumi, wan gi migepe matindo mochakre piny kabiro malo, maka coordination otem gi concerted effort oket malong'o koriw gi police kanya achiel. In a small way, yani wawache ni wakaw kata ni wadwaro keto arita kwe mar bus park ma ute mitore dho bus park goriti, to community policing man kanyo nitie, assistant chief man kanyo nitie, county government man department mar enforcement ma bende nitie marito bus park no kata chirni duto. Mano en achiel kuom yore ma ka nyalo bedo sustained to wanyalo dhi malach ahinya. Kirango section 41 of the National Police Service Act, again aeroga wuoyo kang'iyo chik, bende nokelo gimoro miluongo ni county policing authority. County policing authority ne under section 41 ma the National Police Service Act ne okelo governor kaachiel gi ji adek mo appoint that community that policing to kelo bende police bende adek bende nie iye kanyo to gi other stakeholders. Koro mano team ma ene law, ene chik, ok en gima wacho ni mondo tim, ene chik. Gimomiyo chik no ok ti ema pod bagowa kaka jo Kenya, nikech ywaruok nitie. Jomoko neno ni governors dhi bedo gi teko mang'eny ewi police, jo police bende neno kama. So wang'iyo ni ka wabedo gi policies and laws makare ma wanyalo ng'iyo go wach mar arita kwe, nikech arita kwe en gima duong' ahinya, nikech oting'o ngima dhano. Jomiwa wacho no gitong'o gi osiepna. Nyocha ndiko barua ne Inspector General mar Police mago pichni wiye dhano motong' madkadho 30 nie picha biro orunu go watieko mano. Chaka ndiko police ne county commander, chaka ndiko barua machielo within 2 weeks, chaka ndiko ne county commander gi regional gi county commissioner, bende the same letter mwangiso gi kaka ji timore kata kaka ji hinyo. Koro ayie gi wachabala wanga ni CCTV go kata lighting ma Kisumu kata kidhi bus park kacha nitie teyni mang'eny mok liel ahinya kata ka ji makethogi. But sustainability and maintenance ma giwa a county government all along kata local government osebedo problem, ok en problem mochakre sani. On mage areas mating'o nyao ma nyao ng'enye maka warango maber to wanyalo waduto kaachiel gi un kaka media mosekonyo ahinya, ndadwa nano mano media osekonyo ahinya e weche kata jiwo kuonde ma gik makamage timore kendo lando kuonde magitimore gi seche magitimoregi. So awacho ni wan kaka jogo makedo ne ratiro mar oganda, an kaka jakom mar Resident Association, Neighborhood Association, wan gi Neighborhood Association mopogre Obunga, wan gi Neighborhood Association Obunga Ondiek, wan gi Neighborhood Association Mondiek, Nyalenda wan go Neighborhood Association gite wate wan gi ting'
To gima duong' ahinya ma is a challenge e wach mar insecurity ni seche moko en samoro attitude and culture marwa. Attitude and culture between the police and the citizen, the public. Jo piny kaachiel gi police culture and attitude margi otamore bedo cordial, gitamore bet jogo manyalo bedo gi trust kindgi. Koro nitie chich all the time gi joka wan gin and kanyo osekelo tabu mang'eny ahinya nikech boda ng'eny jo boda mabeyo gi seche moko ma kama onego bed ni koro gitude gi police tiyudo ni ok ginyal tude malong'o nikech police ka wuok to scare gi. Police samoro scare gi ma koro gin be gi lose trust mondo mi giti kanyachiel. Koro magi areas ma ka county government kaachiel gi provincial administration gi wan gi police gi un kaka jo media kwa chako ng'eyo kaka dwa timgi to an gadier ni wanyalo chopo kamoro. More importantly, kata ka wang'eyo gima important ahinya, en adier ni nitie jo boda mang'eny manyalo identify jogo maricho mane kindgi nikech osewinjo seche moko kaka gigo mbaka ni en onyango for example kaka en onyango gotieno gomolo gi dong'e no pikipiki ge chako iyudo ka giwacho ni chor gi ineno gi koro gidhi mayo gi time nyako cha. So gin joma ji ong'eyo kendo gin joma odak e estate kendo gin joma odak e udi ma ka watemo gimiluongo ni prevention detection ka police otimo gimiluongo ni detection and prevention of crime, detection and prevention of crime kaka ni e chik to gitudruok maber e kind oganda, to an gadier ni en gima waseneno wase identify ni timore kaka unyalo tamo oganda tieko ka wan kanchiel. When I talk about oganda, I talk about everybody. I talk about police, awuoyo wach provincial, awuoyo chive, awuoyo stakeholders, awuoyo jo boda gi ji duto ma gin hinyo gates joma donje gates gotieno e Kisumu ka mosebedo attack mane gate itong'i mane gate ni otieno osebedo mang'eny ahinya kendo itong'o gi marach ahinya. Gigi duto timore Kisumu bedo gi hotspot nyocha en Kisumu East obedo hotspot seme yani Kisumu West hotspot, Kisumu Central hotspot and luote kiwinjo Nyoro game ka ywak nitie luote osebedo hotspot. Aneno ka koro bende en e Kenya te ang'o ma ditim gima ditim ne manyaka waduto wabed piny kaka oganda mondo kuonde ma ok wanyal winjore maber wakel winjruok mondo ng'ato ka ng'ato kaw responsibility. Security issues is a shared responsibility en gima oganda kanyakla nyaka ti kanyakla ka nie giting e kinde koro tuge da tiyo kanyakla mondo mi giket arita kweyo moro makare. Ma gimomiyo bende e kaunti ma Kisumu e mbaka oromo maka wuono wach ni wawuotho go e counties mopogore opogore. Koro nadhi e kaunti ma Kisumu mana kama audio oganda nitiere kacha bende wasewinja bala wanga arita kwe to chalo nade to jo boda giwacho ang'o kotenore kod gigo mantiere alwora ma to jodak bende gin gi paro mane ka koro sani wacho ni mano e gino madhi kelo achiedh nade e counties mopogore opogore e bombe mopogore opogore jogo ma joriemb apiko ma tiyo kod apiko e yo njore. Ok giduto magin jo boda to ok jo boda duto bende magin jo njore. Mano gima nyaka wayudo e yo moro makare. Koro winja ne pach jogi jodak e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo nitiere kaunti ma Kisumu. Millicent, Kisumu chiwe yo machalo nade to nyaka sani wano kanyo chieng' nyalo bedo ni wuok kendo ka upichni kendo ka ukibiro achiel kachiel ukelo weche mamit matuch losnwa ne kibagonwa twak gi jodak e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Millicent. Pero kamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e junction Masiala, kama bende en kanyo ma bende nitiere joriwruok ma bende timo tich mar pikipiki, ka bende wadak kao pachgi kotenore kod twak ma wan godo e studio kawuono mar arita kwe kod boda kaka wayudo ni pile nitie kaka arita kwe oserochore ahinya e kaunti ma Kisumu kod counties mamoko, ka bende thothne ka iyudo jogo ma bende ihinyo ga kotenore kod weche mag arita kwe kata irocho ngimagi e yor arita kwe
iyudo ka giwacho ni jogo gin jogo mabende gibiro, iyudo ka ng'ato nyalo nyisi ni ne gin ji adek, ne giidho apiko. Gima ne gitimo mokwongo, ne gigo taya mar apiko e wang'a mano kanyal neno gi tapo mana ka nitie ng'ato kogo wiya gi gimodingli. Ka kamano kokalo so mang'eny, mago miyo jo apiko itudo kod joweche njore kod weche rocho arita kwe. Ang' nadhi achiel kachiel ir jo bodaboda makaendi mondo gin to gimiwa pachgi kotenore kod wach makamaendi ni to gin to ginyalo wacho ang'o. Ben adieri, ben gima ber tudo jo apiko gi weche njore kod rocho arita kwe e alwora kuma ji odake. Machiegni king'iyo kamera kacha, ichako na gi nyingi, timia pachi kotenore kod twak ma wan go ni. Okay, an mokwongo kara nyinga iluonga ni Dickson Otieno. An security ma base kae mar bodaboda namba Sinyolo NSBG. Kotenore kod weche ma osebedi ki imienogo jo apiko, mimienogo kod jo apiko, jo apiko duto te ok gin jok maricho. Tiere jok mane igi ma bende odonjo gi pachgi giwegi, but jo apiko duto te to kanyal wacho ni giricho. Okay, insecurity kuom watu osebedo ma ok ber ahinya, nikech tiere jo apiko mosecha ma iluongo nyingi seche duto te, kata ne bedi ni jakuo, nikech nyalo do ka jo apiko moko okwalo, kata jomoko ma jonjore okwalo apiko kuom jomoko. Ka gisekwalo apiko to gibirogo then gitimogo gimoro kamoro, koro ibiro wach ni apiko ma kamaendi emotimo gima kamano ero, but ok gin jo apiko duto te. Koro ok ang'eyo ni wanyalo konyo sekta no kata wachno e yo machal nade. Erokamano ahinya. Ang' nateru achiel kachiel ir joma moko mondo gin be gimiwa pachgi kotenore kod wach machalo kamaendi. In kaka jalno mani ka inyalo mana miya pachi matin kotenore kod wachno endi, kata obedo ni okin jalno mariembo apiko to in japiny neno ka arita kwe oserochi. Ang'o minyalo wacho mana pachi matin kotenore kod ben gima ber tudo jo apiko gi weche rochruok mar arita kwe koso? Mana matin kichako gi iluonga ni Peter Odero. Tudo ja apiko kod njore ok en gima onego bed ni itudo gi kodo. Cause gin jok mane owuok ne dhi dwar, to e yor dware ma giromo gi masira kabila no. Koro ok ja apiko duto ma onego bed ni iketo kod gik ma ohusika kod gik jonjore mago kende. To kotenore gi wach security, bende en adier ni jo apiko ema miyo weche security rochore? Ok en kamano. Security ok jo apiko ema kelo insecurity e gwenge kata mana kuonde ma wadake. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo kateri ir ng'ama chielo, ang' ne en be olernwa ni to ang'o monyalo wacho ewi wach ni endi machiegni. Teng'eyo kamera kacha mana pachi matin. Changanyikiwa shwali. Koro mana ewi weche jo apiko mitudo kod wach rochruok mar security kichako gi nyingi. Gi nyinga luonga ni Brian Owinga. An achiel kuom jo bodaboda ma namba Sinyolo ka. Ka dawuoyo ewi security ma jomoko kawo ni jo apiko gin joma richo. Jo apiko gin joma richo. Jo apiko en ng'ama ibiro ni ting'e itera kuma kama, timiye pesa te gini. But nitie jomoko mokawo advantage gi mano. Ng'ato nyalo biro kawo apiko ni gotieno to nikia kuma dhi to dhi otiyo ga apiko ni. Kinyi ne winjo ni ati apiko ni nomaki ni ka polis ni otimo gima kama, titing'e ni koro ing'e ni jopiny ni jo apiko gin joma richo. To jo apiko en ng'ama ber, en ng'ama ni mane transport sector notimo tich mokele. Koro kwa mane munyalo kwayo piny owacho nikech wach ni to koro osemiyo nying jo apiko ok ber ahinya? Kwayo manyalo kwayo piny owacho gimoro mane ikelo mar sako cha, mane ji register cha. Koro ka ng'ato timo gino tiluwe e sako ne nyalo konyo sana in terms of security ma sani okethore e gweng'.
Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas gi e thuolo ni endi kaka isewinjo ka giwacho ni jo apiko gin bende mana jogo ma bende ni e yor manyo, ka bende nitie jogo ma bende tiyo kod thuolono mar tiyo kod apikni wegi marach mana kokalo kuom sama gikwayo ni konyaga apiko ni to gino ok en gima diere. Koro giwinjo ka gikwayo kanyo ni ka piny owacho nyalo dhi nyime kod wach andika manoket ne jo apiko to mondo omi ka gima kamano timore tiluwe ronda mayude ni to mae ng'ama notimo gini, ng'ani oya kanye to owuok kanye, tinyalo thir weche mag arita rochruok mag arita kwe kendo alwora nyalo bedo kama ber dake. Ka ionge gi penjo moro amora gi e thuolo ni endi, anyalo duogo ni e studio mondo idhi nyime. Gi penjo koro kapok awei kata midhi kata giwacho ang'o kotenore gi weche go mag CCTV giketo chenro mag wuoth e kaunti ma Nairobi e kaunti ma Kisumu ahinya boma ma Kisumu mondo mi otim gi e yo moro makare manyalo bedo kata ni jonjore gi ginyalo bedo gitimo gimoro ne tracking, ng'ato kodhi kanye, okwelo ka odhi kanye kata e kor mieche wacho kuonde ma gidake mopogore opogore. Pach jopiny to gin mage kotenore gi weche maka manyalo duoko piny chenro mag kuo kata rocho arita kwe Kisumu koso? Erokamano ahinya Cleophas, an nateri achiel kachiel ir mokwongo mondo oduoka kotenore kod penjo no endi. In kaka jalno motenore ne security ma kaendi, wach moro no wach ni dwa chak ket weche mag CCTV kata wang' dede mimenyo godo alwora kuonde ma ji odak mondo konye duoko piny rochruok mar arita kwe. Inyalo wacho ang'o? Be ineno ka timno kokete e kaunti ma Kisumu kaendi to dhi konyo? Gadieri makende wachno to ok rach ahinya. Koket CCTV to nyalo konyo mang'eny ahinya, nyalo miyo gi identify ni to ng'ama kama emotimo gima chal kamano ero. Kech seche moko inyalo tim gimoro, inyalo maya kata mana apiko somewhere kana dhi e tich kamoro ako kata customer to maya apiko kuro ero, apiko no chako duogo tim go njore e area mantiere, tibro wach ni an ema timo gino ero. Koro koket CCTV to bro identify ng'ama otimo gino ero gi joma jonjorego eko. Erokamano ahinya. Machiegni mana kaka japiny inyalo lero no matin ka bende wach keto CCTV mondo ng'igo anena ka jok matimo njore omak gi mondo mi kony e duoko piny wach makamaendi. Inyalo wacho ang'o kichako gi nyingi? Yani iluonga ni Evans Ochieng', an Wood Kisumu Kapuonja ka. Keto CCTV ni to nyalo konyo, lakini gima wang'eyo ni nitie jok mibiro maki. To bedo no make kosechopo ka police case to biro rumo ka police. Gima osedhi ka polis kata obed mana ng'at moneko, iwinjo ni ng'ano duogo e gweng' en ng'at mosewe, lakini kowene jopiny monegi jakwa achiel to duoko njore ni chien. Koro ineno ni owene jopiny okaw chike lwetgi mar nego jokuoge kata jok marocho arita kwe e gino mabiro duoko moloyo keto CCTV. CCTV to keta mondo konywa e neno jogo kod mako jogo, lakini nitie moko ma bende koseyudi motamo sewene polis kucho obiro duogo kendo obiro duogo gi experience mar kwelo moro ma yudo ni oseneko dhi ka polis oweye, koseduogo pod obiro chako neko, obiro chako timo ni kuchocho waseng'iyo go waduogo watim gini. Koro ka dipo ni oseweye kuchocho to nosetimo marach, koduogo to we mondo jopiny okaw kode atua. Erokamano ahinya. Imbe abiro iri kaka achiel kuom sekano mondo imede gimoro matin kotenore kod wachno. Inyalo lokori matin king'iyo kamera kachicha endi mondo igol na pachi kotenore kod wach makamano. Keto CCTV rocho arita kwe mimi itudo kod jo apiko ben adieri to ineno ni keto CCTV nyalo konyo e duoko piny rochruok mar security ng'e kacha lokri kama. An mokwongo gi nyinga an Arcelo Odhiambo Dongo. Gima wacho en ni gima wadwa wacho no endo, gima timore en ni nitie joma timo gigi joma undu gi endi no omaka gi sirikal to tiyo gima tu diskusho chako weye ti joma kama nyalo maki to gin joma nego se joma nego wat ne mredi chako gole koduogo chako timo the same thing. Koro gima no kwa sirikal ni kakoro mano dhi kama no endo kakoro ngato chako duogo gweng ta kwa serikali ni koro kwa ni jopiny okawe to ta kwa chike to kaka wan jogweng kata kaka jopiny to kwa dhi marach kit wan gigi genyo wan wawuo wan jopikipiki imawa itong'owa wan gi a lot in security kaka koro Kisumu West Kaindi my Kisumu West sub county there's a lot of in security no endo pikipiki jadi from Sadek ima itongi ima isimu ima ipesa to kora kafale okawa pesa gisimu to wei
ichak itong'i kendo. Koro wach koketnu CCTV kata wang' dede mabiro menyonu jok ma hinyougi bende nyalo konyo duoko piny insecurity miwacho ni ng'eny Kisumu West kanyo. Okay. Kadugi kanyo endo. CCTV is a very good thing. Gima ber. But remember CCTV giendi, ng'eny gi CCTV kata achiel onge. Ibiro mana ni ng'ani obedo kama endi, to ng'ani endo. Koro gima kang'eyo ma pore dhi penji, to CCTV endi bende obedo ga and if this is the real person manotimo gini endi. Mane pod chando waga kawuono. Erokamano ahinya. Cleophas ageno ni penjo ni oduoki kod wach CCTV kendo winjo paro mopogore opogore kowuok kuom jogo ma bende gin jo bodaboda masinyolo Junction e but Siala ka Kisumu West ka bende gi thuolo ni endi donge ang' na wei mondo aringi adhi afuon weche ma bende medo tucho e kaunti ma Kisumu kaendi ka bende wadwa ringo nyaka magawa ma Siala mondo wanyal kelo weche matucho. Cleophas. Erokamano ahinya Millicent. Koro anyalo weyi mondo idhi isetimo maber ahinya. Jodak e alwora ma sinyolo kanyo wayudo twak e moro makare ahinya kendo kinde machielo wabiro duogo mondo wachop kanyo mago jodalawa, mago joka ochwa, mago jodala joiye wawinjo twak e moro makare. Haya wasewuok e kaunti ma Kisumu kar kanyo kora moke jwang' iwinjo gigo matimore e kaunti ma Kisumu. Mano biro mana thuolo machuok wasewinjo gino ma Audio Garden ne olero kacha gigo minya bedo kacha ka itimo. To koro kae wach mar CCTV ni be chak donjo. Anga chak kod Teddy. CCTV e alwora manyalo bedo gimoro ma ida time thuolo mokwongo e kaunti ma Kisumu. Max gimoro ma samoro un bende e kaunti ma Nairobi kama intiere Nyayo Estate. Ponono un kode. Tutime yo machalo nade mopogore. Makata jok maneno audio chima kawuono kenya samoro e rabala wanga edo kaneno na mugiti yo kawuono. Onya ukete time yo machalo nade mondo mi odwok piny nok mar rito kwe manenore kuonde ma jodak. Erokamano. Wan e gweng' ma Nyayo wan waseketo CCTV e gates te. Koro kidonjo nyaka neni, kiwuok bende nyaka neni. Mano gima watimo higni 2 koro. Bende kaka wa control jo peng madonjo i kanyo nyaka ibed cleared. Koro anyalo nyiso jo Kisumo to county mang'eny manie Kenya ka timuru internal processes kaka ng'ane wacho kaka Ogada wacho e Kisumu kanyo. Security is a shared responsibility. Koro ber ka jo kanyakla jo Uganda manyo yo maginyalo dhaw gi wacha piko ni wan koro kimotimo jo delivery te nyaka mi barua. Koro mano wa listi wa clear yi chalo watimo registration mari. Mano kata kambe madongo kaka jo chiemo gi jo makelo chiemo e ute o make sure ni koro gini gimiwa jogi nying rider ja apiko namba mar apiko to nyaka bed gi box e toke. Eka koro wanyalo keo gik moko ni giting'o ng'ato ji 3 e apiko. Ing'e ji 3 e apiko mano ken ga passenger da. Mano ken ngama dwa wuok kama to dhi kama ji 3 e apiko chances ng'eny ne mago ginga jonjore madwa timo gik maricho. Koro kise insist ni giket box mano isetieko wachno. Koro mano ing'eni mano gima bedo delivered kende. To apiko ni bedo branded maber. Gi ken sako ken kambi matimo tijego bedo branded maber. Wanyalo ng'eni apiko mar kambi makama sa kama nokadho to en na gima gitimo gik makama. Koro clearance ber ahinya mondo gima wanyalo kawo to ane kaka wanyalo temo bende konyogo obila. Kanyo mirango kanyo ne ka koro oganda tiyo kanyo achiel wacho ne shared responsibility. Kar kanyo ema kele twak luko weno. Winjo gima Teddy wacho kanyo to bende en pach oganda. E apika achiel kano koting' ji 3. Paro ok en ga makare ahinya gi ji. Ka apiko kalo tiyo ji 3 wacho ni ka man kani nitie ng'at achiel moro kama ponono ni kata mana marango ni chenro dhi nade ka. Ng'ani ochopo ka adieri. Iwacho ng'ama miyo gi backup. Ginya bedo kar kacha e kinde gi duto. Man paro mantiere kind oganda. Med paro ma pachi ewi wach ma Teddy wacho no. Ka timede machielo ni CCTV kete e alwora kama ji odake. Bende odhi konyo. Bende gitiyo nikech Nairobi ka gintie. Bende gitiyo moro makare to ka ok giti ote marien mane ne county nikech masani omedore. Nitie oganda moko mapenjo kacha ni jotendwa kapo ni kuoma kama gidhi nyime to kuwe.
una achiel kuomgi uchiemo kodgi koso ung'e jogi to kuda makogi. Okay, Bwana Cleophas, CCTV miwachogi kaka especially Nairobi ka gitiyo kendo nyocha uneno manyocha nene inyise CCTV kaka mayo ng'ato simu. Mano nyocha osemaki to make mana nikech CCTV mano nyiso. Koro kodhi ong'i gicha malong'o to inene ni ong'ama nade. Koro mano gima is working kendo wanyiso mana county government mana Nairobi ka especially Bwana Sakaja mondo yore mantie CCTV ma ok ti mondo losgi mondo gibed ka gitiyo koro ginyalo capture gik machalo kamano mondo nyis joma kalo ka gin jo pikipiki kata jok mamoko mabe ok jo pikipiki nikech kuo kaka koro sani Bwana Cleophas omedore ma ok kata jo pikipiki kende kata obed mana dala kata obed kama nade ino ka weche wuok kila asubuhi kila jioni kuma kama otimore otoro od ng'ato kyang koro kang'eyo gima timore lakini koro responsibility te nyaka waket mana kuom jo arita mag kwe kaka jo polis mondo koro gine kaka gin koro gitiyo but wan be wase neno gik matimore ma kata ok awacho ka nikech koro wan gi mpango mar ng'iyo ni to jogi gito gi behave nango to ere characteristic margi kaka inyalo ng'e ni magi to koro jo boda boda kata magi to joma tiyo gi pikipiki ma wakora koro kata ok awacho ka mondo mi giwinji nikech gibe gi move on kendo yudo information koni gi koni but wakeseketo mpango maber gineno Ramogi TV gineno Ramogi TV kata sani wach malisha koro miyo pikipiki mora mora miseno ngoting'o ji ariyo ji adek mago wakora tupu koro nyaka ji public bebe dawe koro gitemo nade ka giseneno kata ero koro biro kata kating'o ji adek ating'o ji ang'wen bende ng'ato bet makoro jal mariembo apiko ka intiere wiye kacha obete tangi maka ponono ni petrol orumo ne ochopo kama iloge mo ngacha ni petrol station kata kochope ochore mana malo jite lor jang'wen mane kata lor te nikech en obete wi tank chonge to koro ni mana malo ewi headlight ka wacho ni en kore ng'ama rengo nyanti ng'ama nitie toke kacha manyono ni gik moko en kosudo jok magi kineno report mokwongo ni goe kanye tiyude yo machalo nade monde nikech oganya wacho ni oyo ne waneno jang'wen moko okalo iduogo neno CCTV bang'e ni jang'wen kachiel kuom giere ma othalo ng'ato momayo simu wan koro gisani gima koro watemo nyiso jowa jo pikipiki onge kamoro amora ma gionge gine kona te gikalo ka barabara mora kata kuma oting'e ji ang'wen kata ji adek kata ji abich go gineno gin giwegi koro nyaka gikaw chike lwetgi mar ng'iyo ni to pikipiki makalo guting'o ji ang'wen kata ji abich go oting'o dhi go kanye tang'o mi oting'o gi nikech sheria nyiso ni ng'ati ting' ng'at achiel kende mane gimoyie mondo jaboda bodo ting' at any given time mora moting' kata to ok dwarre koro gin giwegi wach ni dhi matek an gima nyalo mana jiwo kanyiso jowa te mating'o pikipiki e Kenya mangima mondo giwinja kawacho niya ma sekta ma maru un makonyo koro kuseneno ni gini konyo maber kuyudo go yuto maru nyaka koro une mung'i kaka ung'iyo joma kelo ukora iye mondo ugol jogo oko te ka gin jowete unyu ugoli ka gin jok mukia mondo ugoli kabisa kendo ka une riwruok kamoro amora mutiye kik ng'ato bi ma ok ung'eyo kama oaye ni obiro keto pikipiki machiegni kodu nyaka investigate mung'eno ng'ama nade to akanye koro kwatimo magi duto biro miyo gini dhi maber to kok utimo mano to sirkal biro goro crackdown to biro mnachako ywak koni gi koni ka koro kata wuok ok pikipiki ok nyal wuok nyakoro moge jwang' utim nonro ka jogo pok ochako bedo kanyo eno ng'a obet bathi kacha ni en ng'a eno wae base mane yude kanyo kotimo ang'o to akure obiro kanyo chieng' mane tapiko ni be mare koso okawe kama chielo to biro pande mana kama intiere kacha to ng'ato oyudo hinyruok kama chielo pach jopiny gin mage e kaunti ma Mombasa joja oko nitiere kacha kendo koro wadano bagno twak moro matin kato ka waduogo dhi e kaunti ma Kisumu no winy pacha Audi Ogada kotenore kod twak man go chieng' ma kawuono gi pach jopiny e kaunti ma Mombasa gitime yo manade yo mopogore machalo nade George Aoko Mombasa chalo nade kono ane pach oganda kama intiere kar kanyo nendo mwite Erokamano ahinya Cleophas Locha winji maber ko ke kaunti ma Mombasa kaendi kuma twak awinjo kochacho ahinya ma en twak ma wuoyo weche magarita to chutho mago ma itudo gi jo boda boda wang'eyo ni kata e kaunti ma Mombasa kaendi kwan joriemb boda boda thoth malich mokalo ka gikoni mane chalni tich masani ujende mathoth odonjore ka gikoni chalni samoro nok mar tije omiyo thoth gi koro ringo mane tij boda boda no ema gineno ni machalni kelonegi yuto mapiyo piyo kata kamano ywak osebedo to chutho kuom jo boda boda go
koni nitiere moko kuom jogo matinde pondo e tipo mag jo boda boda ka gitimo timbe njore giwuoro ni jo boda boda ka tiyudo ni uting'o mteja kodhigo kamoro kendo dhi ochako lokore godo kendo iwacho ni koro nying madhi kata nying madhi marach en ni jo boda boda donjore e timbe maricho. To kata kamano kama ntiere ni antiere mana gi moko kuom jodak ka dwani ginyisa ni to gito ang'o gini magiwacho e wi weche mag boda boda. Karibu sana ndugu yangu, nyisa ni to gito ang'o gini magiwacho e weche mag boda boda to chutho mitudo kod timbe mag njore. Karibu sana kwa Ramogi TV. Tutazungumzia swala la usalama na hasa unaohusisha uendeshaji pikipiki ambao wanaofahamika kwa jina maarufu kama bodaboda. Je, hisia zako unahusisha vipi hao wana bodaboda na masuala ya usalama labda? Anza tu kwa jina. Kwa majina mimi na itwa Alawi Zain. Kuhusu masala haya ambayo yametokea au visa vya watu wa bodaboda, nafikiri kuna haja ya mashirika au wale washikadau kukutana. Kwanza, kitu gani najaribu kusema? Nasema wana bodaboda, vile vyama kwanza vya bodaboda wanataka kujua ni kina nani wanaopeleka bodaboda, tabia zao ni zipi, na wanafanya kazi eneo lipi. Okay? Na habari hizi za kwamba wana boda wa mtaa fulani ziwe pia zinajulikana na serikali, hususan idara ya traffic, idara ya NTCA, shirika la NTCA na ofisi za utawala wa mikoa, yani provincial administration, wao wanajua ni kina nani. Sio kila mtoto aliyemaliza shule au aliyemaliza standard form 4 ati anachukua bodaboda. La, pengine siku za mbele au kwa sasa ni muhimu wale wana bodaboda wapatiwe vikoti ambavyo vimeandika majina yao. Mimi nikibebwa najua nimepelekwa na Otieno au nimepelekwa na Obonyo, namna hii. Yes, ni muhimu sana. Baadhi yao pia wamekuwa wakisema kwamba wamekuwa wakitumiwa kama kisingizio kwamba wahalifu sasa wamebuni mbinu kwamba wanatumia hivi pikipiki pengine kutekeleza masuala ya uhalifu. Je, unahisi kwamba ni swala ambalo linastahili kutiliwa maanani? Wana bodaboda watusaidie kutuonesha wahalifu ni kina nani. Kwa hivyo haitoshi kwamba wanasema kwamba wao ni walengwa. Mimi naamini ikiwa wao wanaweza kushirikiana na idara ya DCI, wale waovu, wale wahuni wanaofanya mambo haya watatambulika. Shukrani sana. Asante sana. Wacha tupate hisia wawinje paro ya dak machielo mana kwa uhusiana giweche maboda boda. Nielezee tu kama mkazi wa kaunti hii ya Mombasa, je, umewahi kusikia labda visa vyovyote ambavyo pengine waendeshaji wa boda boda wamehusika na masuala ya uhalifu? Na je, unahisi ni hisia zipi ama ni hatua zipi zinazostahili labda kuchukuliwa? Nafikiria hisia ya kwanza, kwa majina naitwa Mbwana Abdalla, mimi ni chairman wa Old Town Residents OTRA na ni mkazi wa Old Town. Moja ya matatizo ya hawa mabodaboda ni kwa kosa nyingine wanafanya uhalifu wao pia wakishikanisha na mapolisi. Mimi nishapata experience huko Mama Ngina. Wale wanakuja na bodaboda wanatumana na mapolisi, wanakuja wanakuambush. Hata kama tuseme umekaa na bibi yako, wao hawadishi, wanakushika, wanakuninio alafu wanakusumbua. Hiyo ni moja wao ambao pia nini. Alafu saa nyingine watu wakienda maharusini pia hawa watu wa bodaboda wanao habits za kuambusha hao mama ambao wanakuja harusini peke yao. Na wako very vulnerable, vile wakishikwa namna vile inakuwa ni rahisi kuwapokonya adhabu zao na kila kitu. Naam. Na je, unahisi kwamba manake wao pia kwa upande mwingine wanahisi kwamba kuingia katika mahasemo, wanasema pia hali zao pia wakati mwingine ziko hatarini, na hasa wanaosafiri nyakati za usiku, anahisi labda pengine kupeleka mtu katika mtaa fulani huenda pia maisha yake yakawa hatarini. Je, unahisi kwamba hao pia ni muhimu masuala ya usalama wao kuangaziwa? Kweli, kwa kweli Old Town tuseme baada ya masaa ya saa 4 unakuta watu wa bodaboda wanakataa kuja huku kwa sababu ya kufanya uhalifu. Sasa ni jukumu la serikali kuhakikisha kuna enough security hapa Old Town na entire Mombasa County. Naam. Tunajua kwamba katika kaunti ya Mombasa pia wamebuni vikundi ama miungano ambapo unapata pengine wanaangalia katika kisiwa cha Mombasa. Kuna kikundi kinachostahili kuhudumu katika kisiwa cha Mombasa, ukienda Kisauni, Changamwe, Nyali na Likoni pia hivyo hivyo. Je, unaona kama masuala kama haya yanasaidia kupunguza masuala ya uhalifu? Kweli inasaidia, maana kila area ikiwa na ninio yako, kama ni timu inaitwa fanya fujo uone, huwa wanakuwa ni kama watchdogs, na kila mtaa siku hizi wako nao vikundi kama hivyo na inasaidia.
Asante. Mana ka kiwinjo janeno mar Ramogi TV wantiere e gweng' ma Old Town mane chula ma Mombasa kae kuma watemo mana wuoyo gi moko kuom jodak ewi rochruok mag arita to chutho mago ma itudo gi jo boda boda ka iwinjo ka gikoni nitiere moko kuom jo boda boda ma bende ywak ka gikoni giluor ni samoro donje gwenge machalo mag Old Town seche mag otieno bedo kata ok yot ahinya kata ok ber ahinya kaluwore gi ngimagi nikech gikoni samoro inyalo monjgi kaka machielo bende ikoni moko kuom jo boda boda go samoro ema itiyogo kata itiyo gi boda boda ka gikoni gitiyo gi jonjore kendo ginyalo dhi rocho arita kuonde mamoko kae to giringo gi lal. To mana kaka winjo mago mana pach moko kuom jodak mantiere Old Town kaendi waringane e kaunti ma Kisii watudre gi Crispin mondo lerwa ni to jo Kisii wachang'o kowuok e kaunti ma Mombasa. Nyinga en George Aoko. Aoko kain Mombasa kaunti ni Kisii antiere boma ma Kisii kendo mana kaka inyalo neno ka an ka achiel kod jotelo mopogore opogore mantiere sekta mar boda boda ni kaunti ma Kisii ni kod jo boda boda madhi 1,907 kanyo omiyo odiochieng' ma kawuono jotelo mopogore opogore sekta mar boda boda Kisii chako timo romo gi jowetegi e stage moro amora ma gintie mondo mi gigeng' maundu mosebed ka ineno e gwenge mopogore opogore ahinya e boma ma Nairobi. Karibu katika runinga ya Ramogi. Wewe kama mwenyekiti wa boda boda kaunti ya Kisii, tumeshuhudia kwamba kuna wahalifu ambao wameingia sekta hii ya wanabodaboda. Hebu tuambie hali ikoje Kisii na ni vipi ambavyo kama viongozi mnachangia kuhakikisha kwamba sekta hiyo haijaweza kuhusishwa na uhalifu? Naam, kwa majina naitwa Moses Ondeki, naibu wa mwenyekiti katika kaunti yetu ama tauni yetu ya Kisii. Langu ni kusema tu lile jambo ambalo linatendeka katika kaunti yetu ya Nairobi. Ni kusema kana kwamba si jambo mzuri na jambo ambalo tunalikataa kama viongozi wa Kisii Town ama Kisii County. Sisi kama viongozi wa kaunti yetu ya Kisii tumekuja pamoja na kusema kana kwamba tumeanza kuweka mikakati ambayo ni mzuri ya kumaliza ile ukora ambayo itatendeka katika tauni yetu ya Kisii ama kaunti yetu ya Kisii. Na tumeanza ile harakati ya kuanza kutembelea kila stage moja kuhakikisha kana kwamba kila member ako katika ile stage amelechester, anajulikana anatoka wapi, kwao ni wapi, nyumbani kwao na kaunti yao ni gani. Kama anatoka Kisii County tujulikane vizuri na tujuane vizuri na tujue wale wenye wanaopaleti katika tauni yetu ama kaunti yetu ya Kisii lazima wakuwe registered na wajulikane, ndio ile tumalize hilo ukora na uhalifu ambao itatendeka katika kaunti yetu ya Kisii. Na tumeweka pamoja, tumekuja karibu na national government na county government kuweka mikakati mzuri ya kumaliza ukora katika kaunti yetu ya Kisii. Atakana kwamba kuna wanaziasa ambao wanaingilia hii sekta yetu ya bodaboda. Tunataka kuambia kana kwamba siasa iliisha, kuna wenye walichaguliwa na sisi kama viongozi wa bodaboda tulichaguliwa tupewe muda wetu ya kutekeleza lile jambo ambalo linatakikana katika sekta yetu ya bodaboda. Asanteni sana. Tunaye mwingine hapa, hebu tuambie unaitwa nani, kisha kabla mtu kuingia katika sekta hii ya wanabodaboda anapaswa kuwa na rekodi ya aina gani? Asante sana kwa nafasi. Kwa majina mimi naitwa Ezekiel Mukua na mimi ni patron wa bodaboda katika mji wetu wa Kisii. Kwa kweli mtu kuingia katika sekta yetu ya bodaboda kuna ile procedure mtu huwa anafuatilia. Kwanza kabisa lazima ukuje na barua kutoka kwa chifu wako nyumbani kule mahali umetoka, ama kama hakuna chifu lete barua ya naibu wa chief. Kutoka hapo ukuje na ID, kitambulisho ya msasi wako, akuje na ID yako, kisha ufuate ile procedure uingie kwa office kuu ya bodaboda katika mji wetu wa Kisii. Ukisha kutoka huko ukihitimu, sasa utaenda kitengo kingine ya stage level, uende uingie kwa panel, uwe interviewed na wanakamati wa ile stage, ndiposa utaweza kuingia katika ile stage yenye unaitaka. Na tunaona kwamba usajili wenu unaelekea kufika katika idadi yenu karibu inafikia 100,000. Je, unahisi kwamba hawa watu wote wamepitia usajili ambao unazungumzia? Si wote. Ndio maana vile kiongozi wengu amesema tunaendelea na mikakati ya kupita stage by stage, kuangalia wale wenye walipita njia ya mkato wakaingia kwa sekta hii ndio waondolewe. Ndio sasa wakishaondolewa tupaki na ile idadi yenye imepitia ile msasa kamili, ndio watakuwa wanafanya kazi katika hiyo sekta. Wacha tuzungumze na mwingine hapa kabla tujakuja kwako. Hebu tuambie
Je, inakupa wasiwasi unapoona maeneo mengine watu wameingia sekta ya bodaboda wanatumia pikipiki yenyewe kufanya uhalifu? Na je, pia katika kaunti ya Kisii ni vipi ambavyo mnapania kufika kule mashinani kuhakikisha kwamba uhalifu mweza kukabiliana na? Kwa majina naitwa Mukaya Dennis. Mimi ni katibu mkuu katika ile tume ya uchaguzi katika mji wetu wa Kisii. La kwanza ningeomba serikali itambue wale ambao wamechaguliwa kama viongozi katika mji wetu wa Kisii. Chairman ni Danvas Umando Kengere na wenzake. Tunapoendelea kufanya hivyo, tushirikiana na county commissioner, county commander, OCPD na OCS. Chairman anapochukua mtu huko, hivyo kamati imemwongea na amekuwa na makosa. Akikuwa na makosa lazima adhibiwe kulingana na makosa yake. Na serikali kuu inaongozwa na Dr. William Samoei Ruto. Tunaomba ya kwamba hii bodaboda ilianza kama ni watu wachache, lakini sasa hivi tumekuwa ni sekta. Hii sekta lazima kama bunge ilikuwe na mwakilishi mmoja katika kutoka county ambaye anawakilisha bodaboda, ndio wanatelekeza ile grievances za wana bodaboda huko. Ndio maana hii uharibifu imeanza kuwa ya hali ya juu. Asante sana. Malaka kiwinjo manager marwache county ni Makisi boma Makisi kwa wolo so kod jotelo mopogore ka chel kod jori amba piko e boma ni kage medo mana kwayo ni jo apiko omedriwore kendo gibro mondo mi gilure kod chike maturka mondo mi gigeng gigo matimore boma ma Nairobi kama waneno ka jonjore sani odonje sekta mar pikipiki ka gimayo ji giyo yore magangenge. Omiyo wabro medo loso kod ji mopogore kalore kod wach mar bodaboda moting'o nyaka jotendo bila mawuok e kaunti ni Makisi. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Jo Kisii kanyo koro wacho kanyo ni giyude jod bura achiel e bunge manya bedo kacha ka chwalo ng'ur mar geng'o binyane pach Luke Owino ni en owacho nade wechego duto. To motelo ne mano osekalo dakika 54 tok saa 4 mar okinyi matiende ni wachiegni tieko. To ka watieko twak marwa koro kaduogo sani wach mogik ne ji adek jodak joriemb apiko gi sirkal onya bedo sirkal mar kaunti kata sirkal mamalo achake kaunti ma Kisumu mano Audi Ogada mondo ang'o miwa ne pache kotenore koda twak okinyi ma kawuono. Koro ka watieke onyalo kwayo sirkal mondo tim ang'o, jodak otime nade mane bwo dakika achiel. Audi Ogada. Erokamano. Kiwinjo jowa mowuoyo kuonde mopogore Kisii, Mombasa, Kisumu gi Kenya mangima en wach ma mako oganda. Kwayo mara dakwa sirikal mamalo ma national government man gi ting' maduong' ahinya e weche mag security kaachiel gi county government mamawa moloyo makaluo ka mondo giriw paro mondo wane ni njore kata weche mag njori matimore makoro mako japiko gi waduok piny. Winjo ka japiko duto mowuoyo ng'eny gi ywak mana ni ng'eny gi jo apiko jo mabeyo, to kata kamano nitie matin modonje igi. Adwa na kwa jo apiko wegi e Kenya mangima to moloyo thurwa makae ni discipline nyaka bedie. Nitie a lot of lawlessness kata kiweyo njore mag ni mayo ji timang'o, lawlessness ni malo, and therefore SACCOs mawacho makoro wayiero makoro sirkal register go ting' mokwongo maginene gitimo en discipline. Jowo bedo gi discipline, culture and attitude marwa mar jo bodaboda loki. Wan bende kaka jogo makedo n'oganda to kendo jotelo matindo tindo mane kor gweng' kagi, wadhi neno ni watudre gi jogo duto ma nigi ting'ni: PC, DC, county commissioner, chiefs, assistant chief, police from top down, kaachiel kod the transport sector mangima moting'o tuk oting'o mondo mi walos kaka wach njore ma koro dwa bedo disaster e Kenya kani otieko. To mogik dawachi ni police nigi ting' and police nyaka we mismanage clear cases mabeyo magiyudo mondo gine ni ratiro sama gitiyo. The law wacho section 49 of the National Police Service Act
Section 49 of the National Police Service Act wacho ni police nyaka titije in compliance with the rule of law, nyaka gititiji within chik. Kaima yuarruok betie ga kata mne kind police gi japiko to kata wan kaka jogo makendo ne ratiro mar oganda kata ne jogo wegi ma omaki ma suspect go bende samoro bet gi yuarruok matin. Aparo ni mago e weche ma dakwa mondo watim. Erokamano ahinya audio gada kumo thuolo bende mato kodwa kuwuok e kaunti ma Kisumu waduogo e studio mana robo no awinja pacha Teddy Obiero mana pio kan watiyo kuin kaka jakom ma jodak mana kar dak no ma Nyayo Estate banyalo bedo mane mogi kote mari ne sirkal jodak achiel koda joriemb apiko go mago ma boda nyalo bedo mane. Erokamano kameda kama audio we eni waketa koro chike manyaka jogi nyaka lu kaka wan koro anya asology unyalo biro neno gimwa timo kocha Nyayo kanyo waket chike ma kochuno apiko ke donjo to chike ne kodwa donjo nyaka obed nung'eri ben mano ng'ano aya jo obila ka bende wane kaka reporting mechanism nyalo bedie ka ng'ato kosne oko kanyo ng'ato kwal kaka inyalo report gino piyo to action bedo ikawo immediately nikech seche moko bende inyalo report to weche moko pod tudre ka gajre to ng'ani oseng'eni manye to oseringo kamano mogik oganda nyaka chung maber bang'eni to kikwa pand jogi nikech joma kwalo gi nia kodwa kanyakla ka koro nyakwa wagol gi kaka wang'ene en wuod ng'ane ma marach ge matimo kama wagole to wamake. Erokamano ahinya Teddy Obiero jakom mar Nyayo Estate bure Nairobi kar kae kamachielo wach mari mogik luko wino ne jogi mago manjo boda gi jogo bende maketho nyingu ni sirkal nyalo bedo mane. Erokamano Cleophas an kachako to awuoyo gi jo sirkal kanyiso gi ni wan kaka josako wasetemo kaka wanyalo mondo mi wavet jogewa to koro gin be nyaka koro gikonywa koro gikonyo mondo mi jok ma pod ok obedo registered kaka ne gigolo sheria ni nyaka ji te boda ma Kenya ka bed registered mondo ka ng'e nonro mar ng'ato matiyo tij boda gin ne ni mano timore to jok ma nigi tabia mar kata kwelo kata timo njore mora gi ka gitiyo gi boda wasechiwo negi warning mager kabisa omiyo kata ok awacho kaka wapango negi to ging'e malong'o ni their time is over ibi maka gi kendo ibi tergi e court koro ne jowa bende nyaka tigi police to gi jopiny mondo mi eka arita kwe obed makare lakini mogik kawacho ne jo administration kaka jo police ni nitie iluongo ni public condemnation blanket condemnation iyudo ni kama kosa moro neno matin to koro maka ji temo nwang' makata ng'ama ber kata in e sako koro mabe miyowa ting' matek nikech koro joma nie sako be dhier neno koro wan organize wan nie sako to wambe mak wasenyo magik mag koro okwayo jo sirkal mondo tigi the same boda mondo miyo konygi kuom nono joma timo maricho kamano agunero kamano ya Luka Owino mano jakeno e riwruok mag joriemb apiko kata jo boda mantiere e piny Kenya somo kawuono angwa yudo thuolo ma opogore nyakora moge jwang' nyaka kanyo wantiere kod Minzonia wacho no sedonje chenro kendo yudo Makare Evans Makahamba wacho ni nyaka ridne gi chike motegno mago bende kantiere karkacha kakoro sani kamoko nitiere ka wanyalo mana neno gi kare kapok watieko mondo kata sigana achiel kende mano ka wanyalo achiel kende kanyo ote mane nitiere kanyo sa bichero seromo to koro ka wadatieko sani ponono ni nitiere mora ma wanyalo neno mano kotenore kod ote ma usebedo kata ka owuoronwa e mbui maroga mag Facebook kata kiwacho ni sato serumo Joshua Otieno wacho ni litna ahinya ni nanyiewo simu manyien mar Huawei Y9 asto bang' golo pesa M-Pesa kamoro Bicenta Nairobi japiko moro ne okadha to odhi ochung' mbele na asto ji ariyo wuok e toka achiel opusa simu to oringo godo oidho apiko machielo bende oduoda wacho ni oduoda kalawo simba bang' lwar to giduto ne giidho apiko kendo ne gidhi sana ka gichomo Kayole nyakwara moke jwang' Elo Sharon Ong'ao jota chenro duto manitiere ka director producer
Oriti wasani watim gimoro timo kawuono odiochieng' makiny ka koro wan fresh wacho ni we walero waduto saa 12 nyaka saa 5 kiny chieng' banjo. Koro kik idhi mabor. Erokamano Audio Gada Kisumu, erokamano Inya Teddy, erokamano Inya Luke kuom thuolo matwa kodwa. Gin janeno mar Ramogi TV. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa basi. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.